Oyaore jahera mar Lolwe Tv kendo machiegni e chenro mar nonro mar Oboke kawuono chieng' tich abich tarik 11 dwe mar 9 higa mar 2020 makelo ni chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach oboke mar The Standard en ni Leave my mother alone. Leave my mother alone. Ker Uhuru Kenyatta gikone to ne ogolo pache kendo ne okwayo jotelo mag siasa ma pacho kae mondo were kod min-gi e kinde ma gigoyo siasa ma pacho kae. Mabiro kalure kod weche manosebedo kiwacho e pacho kae kata weche manowachi kod jaod bura ma Mwade Kir Johana Ngeno kaachiel kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e kinde mokalo ewi Mama Ngina Kenyatta. Kendo Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nonyiso jotelo mag siasa ma pacho kae mondo were kod min-gi e weche mag siasa. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Ito oboke mar ariyo mar The Standard lose ewi paro mopogre ma jotelo mopogre kaachiel kod stakeholders e weche mag chike ne ogolo odiochieng' manyoro bang' ka Ker Uhuru Kenyatta no luongo e romo mar jotend migepe Director General mar Nairobi Metropolitan Service mano jatelo mochung' ne tayo weche mag county ni ma Nairobi Major General Mohamed Badi odiochieng' manyoro e romo mar jotend migepe. Gino mano okelo paro mopogre ka thoth jotelo mag chike kata stakeholders e weche mag chike no kwedo chenro kamano ka giwacho ni mano ne nyiso ni Ker Uhuru Kenyatta omedo kwan jotend migepe ma pacho kae ataro kod chike ma pacho kae. Major General Badi en jatelo maduong' matayo weche mag piny owacho mar county ma Nairobi kendo odiochieng' manyoro ne ogwele e romo mar jotend migepe kod Ker Uhuru Kenyatta. Gino mane okelo paro mopogre e pacho ganda to moloyo stakeholders kata jolony e weche mag chike e pacho kae. Moko kuom jotelo mane okwedo mokalo chenro mar luongo General Badi e romo mar jotend migepe odiochieng' manyoro ne gin kod ker mar okinde mapacho kae mano president mar LSK okil Kamaloka Nelson Havi kaachiel kuom jogo mane ondiko pen chike mapacho kae mano Zamba Gitonga. Mago e kuom jotelo mamoko mane okwedo mokalo chenro mar gwelo General Badi kata luongo General Badi e romo mar jotend migepe kata cabinet meeting odiochieng' manyoro. Mano ni ito oboke no mar ariyo. Ito oboke mar adek, Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro ne okwayo jotelo mag siasa mondo we luongo nying min-gi kinde ma gigoyo siasa e pacho kae. Mabiro bang' ka jaod bura ma Mwade Kir Johana Ngeno kaachiel kod nyawadgi ma Kapseret Oscar Sudi nyocha otiyo kod weche mag achaya ne Mama Ngina Kenyatta e kinde mokalo. Kendo odiochieng' manyoro Ker Uhuru Kenyatta ne okwayogi mondo koponi gin kode gwach to gilos kode moloyo luongo nying min-gi ewi weche mag siasa. Nonyisogi ni Mama Ngina Kenyatta onge kod dwaro moramora e weche mag siasa ma pacho kae kendo ok en paro maber mar luongo nyinge kinde ma gigoyo siasa e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen lose wi chenro mar piny owacho mar ng'ado kony mar omenda ne jopuonjre mane mbalariany ma pacho kae matimo courses kata lony maonge kod tudruok kod chenro mar dongruok mar Vision 2030. Mabiro bang' ka piny owacho no lando ni gin kod chenro mar ng'ado oko kony mar omenda ne jopuonjre mane mbalariany ma pacho kae matimo courses kata lony maonge tudruok kod chenro mar dongruok mar Vision 2030. Kendo chenro makama noyudo kwet kowuok kuom jatend jopuonjre mane mbalariany ma pacho kae mano Mikae Anvuria mane okwedo chenro makamano kendo penjo piny owacho ni koponi uneno ni courses mwatimo moko gi ok dhi konyo piny owacho e chwalo development kata dongruok mag Vision 2030, ang'o miyo uketo gi pod ni jopuonjre timogi? Ng'ad giuru oko kar keto gin jopuonjre timogi to wacho ni gin courses ma onge kod kony moramora e dongruok mar piny Kenya. Mano ni ito oboke no mar ang'wen. Ito oboke mar auchiel, Ogaima ODM Raila Odinga ne odhi nyime kod timo limbe e gwenge makadho wadh nam chumbi odiochieng' manyoro
e chenro mare mar goyo campaign report mar BBI. Kendo odiochieng' manyoro nene gwenge mag Taita Taveta kamane orwake kod governor ma Taita Taveta mano Granton Samboja, governor ma Mombasa mano Ali Hassan Joho, kaachiel kod jaod bura ma Voi Jones Mlolwa, duto manyorwako gai ma ODM Raila Odinga e gwenge mag Taita Taveta odiochieng' manyoro e chenro mare mar luoro piny Kenya kogone campaign report mar BBI. Reggae is back. Oboke mar abiriyo losewi jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro notimo romo e gwenge mag Kisii kendo nokwedo mokalo jotij piny owacho kata jotend migepe mani piny owacho masiko luoro piny Kenya kagoyo weche mag siasa to moloyo wacho weche manyalo thuo oganda e pacho kae. Ruto ne okwedo mokalo jotelo mag siasa matiyo kod obila e kedo kod jotelo wetegi mag siasa kata joasikgi mag siasa e pacho kae, mabiro kalure ni moko kuom rowere ma ok e kaunti ma Kisii notimo ng'anyo mapek motelo ne romo mar Ruto e gwengego kane gikwedogo chenro mar jalup ker William Ruto chopo e gwengego mag Kisii. Kata kamano Ruto ne ochopo e gwengego kendo notwak kod oganda kendo kwayo jotelo mag siasa mondo we wacho weche manyalo thuo oganda kendo nyalo kelo lweny e pacho kae. Oboke mar aboro loso ewi midhiero mag COVID-19 dweche 6 nyaka ne tuo mar COVID-19 muoch e pacho kae. Oboke mar 9 Governor ma Garissa Ali Korane ne ong'ad ne DPP mano Keriako Tobiko, DPP mano Nurdin Haji e kwayo ng'wono nyoro golo chik mar mondo omake kalore kod weche mag mibadhi maromo $233,000. DPP ma pacho kae mano Nurdin Haji ne ogolo chik ni mondo omak governor ma Garissa Ali Korane ewi mibadhi maromo omenda $233,000 miwacho ni oselal e county no ma Garissa. Oboke mar 10 losewi campaigns mag yiero maduong' mar kom ker madhi nyime e piny libamba ma Tanzania e kind jatend opposition Tundu Lissu kaachiel kod ker Magufuli e piny mar Tanzania. Oboke mar 12 losewi chenro mar piny owacho mar ng'iyo ka ginyalo chako weche mag somo ayanga e pacho kae, kama odiochieng' manyoro jatend migawo mochung'ne weche mag somo Ngire George Magoha kaachiel kod jawadgi mochung'ne weche mag arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i notimo romo e ng'iyo to chenro mar weche mag somo nyalo chakore ayanga higani kose higa manyien. Nitiere paro ni weche mag somo e ute tiegruok mamalo kata tertiary level of education nyalo chakore giko higani. Kata kamano nitiere paro moro ni chenro duto mag somo e kuonde somo ma pacho kae obed primary, secondary kaachiel kod mbalariany kaachiel kod colleges ochakore ayanga dwe mar 1 higa manyien. Kendo piny owacho pod dhi mbele kod timo twak e wi ng'iyo to chenro mar somo kata chakruok mag weche mag somo e pacho kae dhi chakore karang'o. Oboke mar 14, 15, 16 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties magwa be ni oboke ni mar The Standard kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard wayudo weche tuke, kama weche tuke manie oboke mar 36 lose ng'wech ma Kipkeino Classics mano ong'adi oko gikone. Tok oboke mar The Standard, japuonj maduong' mar tim mar Liverpool Jurgen Klopp kaachiel kod nyawadgi mar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ne okwedo kendo ojaro mokalo Chelsea kuom tiyo kod omenda mathoth e nyiewo jotugo e kindeni mar nyiewo jotugo. Klopp kod Solskjaer ne onyiero Frank Lampard mano japuonj maduong' mar Chelsea kuom golo omenda motiap kendo nyiewo jotugo mathoth e kindeni mar nyiewo jotugo. Mano e weche tuke oboke mar The Standard.
Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Kendo thor mare wache oboke mar Daily Nation en ni the general in Uhuru cabinet. The general in Uhuru cabinet. Loso ewi chenro mar kata okang' mane piny owacho mar Jubilee odiochieng' manyoro ne okawo mar luongo jatatije maduong' e duol mar Nairobi Metropolitan Service mano NMS General Badi, kendo ne ogwele bochopo e romo mar jotend migepe e pacho kae, gino ma osekelo ng'ur mokalo to moloyo kowuok kuom jolony mag chike kata weche mag chike mane okwedo chenro makamano, kendo giwacho ni mano chal kamano Ker Uhuru Kenyatta omedo kwan mar jotend migepe pacho kae. Mano ni e thor mar wache oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar adek lose ewi padri moro mar jokopere ma japiny Italy miwacho ni nyaka ne obi pacho kae, sani nyalo wacho kata nyalo tiyo kod dho Kiswahili maler kaachiel kod dho gendni mopogore opogore e pacho kae. Iwache ni Father Sandro Borsa nyalo loso kod dhok mag ogendni mopogore opogore ma pacho kae, kata odoko ni en ombogo jarachar. Ito oboke mar ang'wen, Ker Uhuru Kenyatta ne okwayo piny owacho mag counties kaachiel kod piny owacho mamalo mondo oti kanyakla e chwalo chenro mag dongruok e pacho kae. Ito oboke mar abich loso mana ewi okang' mane Ker Uhuru Kenyatta okawo mar luongo e romo mar jotend migepe Meja General Badi, gino ma osekelo ng'ur mokalo to moloyo e kind jolony e weche mag chike ma pacho kae. Ito oboke mar auchiel loso ewi chenro mar thicho oko jood bura mag duond bura mar Jubilee, miwacho ni osebedo ka nyiso achaya ne duond od burano to moloyo mago jood bura mogwel e duond bura mar Jubilee. Ito oboke mar abiriyo loso ewi achiedh nadi ma jood bura mogwel yudo e kinde ma gidhi ataro kod chung' mar duond bura ma ogwelogi. Ito oboke mar auchiel loso ewi limbe mar ogai ma ODM Raila Odinga e gwengego mag kadho wadh nam chumbi e goyo campaign report mar BBI. Pajo ndiko kaachiel kod goro mar cartoon be ni to oboke ni mar The Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation, piny owacho ne yudo lal bang' ka doho ne otamore kendo odiochieng' mar ariyo chenro mar chako somo e kuonde ma jopuonjre odakie kata community learning. Doho ne otamore chenro makamano kendo ne owacho ni chenro makama nyaka chungi e pacho kae. Piny owacho ne en kod chenro mar dhi nyime kod timo puonj ne jopuonjre e kuonde gi mag dak, kata kamano doho ne otamore chenro makamano. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wache oboke mar The Star en ni Jubilee plans to split Ruto's role into 4. Duond od bura mar Jubilee ni kod chenro mar duoko piny tije jalup Ker William Ruto kaachiel kod teko mare e piny owacho mar Jubilee. Duond od bura mar Jubilee ni kod chenro mar duoko piny teko mar jalup Ker William Ruto kaka jalup Ker kaachiel kod tije ma otiyo e piny owacho. Ito oboke mar ariyo, DPP no ogolo chik ni Governor ma Garissa Ali Korane mondo omaki kaluwore kod mibadhi mar omenda maromo $233 e kaunti ma Garissa. Ito oboke mar ang'wen loso wi mana ewi chenro mar duoko piny teko mar jalup Ker William Ruto e piny owacho mar Jubilee. Ito oboke mar auchiel, Ker Uhuru Kenyatta ne otamore chuo koke e chik mar miyo jood bura machon omenda maromo 100,000 dwe ka dwe. Ker Uhuru Kenyatta ne otamore chenro makamano mar miyo joute bura machon mapacho kae pension mar omenda maromo 100,000 juma ka juma. Ito oboke mar abiriyo, Ker Uhuru Kenyatta bende no kwayo kendo siemo jotelo mosebedo ka luongo min-gi e weche mag siasa. Ne onyiso jotelo mag siasa mondo were kod chenro mar tiyo kod nying min-gi mano Mama Ngina Kenyatta e kinde mag go siasa mapacho kae. Johana Ngeno mano jaod bura ma Emwade Kir ne owe thuolo bang' kawo bond mar $2 kaluwore kod weche mag athuya mano wacho e kinde mokalo. Weche moko e counties kaachiel kod
weche mag dusa be ni oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star wan kod weche tuke kama waidon jatugo machon mar Gor Mahia kendo jatugo mar KCB Mano Agwanda dhi tugo ne club mar piny adhula mar piny Zambia. Agwanda ne tugo ne club mar Gor Mahia kinde machon, kata kamano oriwre kod club mar KCB kendo wacho ni thuolo ni onyalo dhi e piny Zambia kendo tugo ne club moro ma ok ong'ere e piny mar Zambia. Jahera mar Lolwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche e oboke mago ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.